Nyakoramoga Jwang' en okinyi makare mwaromo kendo e chenro mar ng'endo weche kawuono chieng' wuok tich tarik 3 dwe mar 2021. Marwake chenro ni en an Chris Owino. Wan kod oboke 3: Daily Nation, The Standard kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en ni Uhuru staff test in 2022 poll plans. Uhuru staff test in 2022 poll plans. Wich bar momako jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ewi jalno modhi siro lwedo laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Wich bar momako jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ewi jatelo modhi siro lwedo mondo lar kom ker e yiero maduong' mabiro mar 2022. Ka jatend piny owacho Uhuru Kenyatta an kod wich bar ni oyier ng'ano e kind Raila Odinga, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka kaachiel kod Gideon Moi. Magi jotelo ma ker Uhuru Kenyatta nyalo gwelo siro achiel kuomgi e dwaro margi mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ogai mar ODM Raila Odinga iwacho ni moko kuom jotelo machiegni kod piny owacho kata kuom osiepe jatend piny owacho Uhuru Kenyatta dwaro ni Uhuru oser lwedo Raila yiero maduong' mabiro. Ka komachielo iwacho ni moko kuom jodito e piny owacho to dwaro ni jatend piny owacho Uhuru Kenyatta mondo bi osir lwedo Musalia Mudavadi, mano jatend duond od bura mar ANC, ka jalup ker machon kendo ogai mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka bende nikod geno ni idhi sire lwedo kod ker Uhuru Kenyatta. Jatelo mogik ma igeno ni jatend piny owacho Uhuru Kenyatta nyalo siro lwedo yiero maduong' mabiro en jatend duond od bura mar KANU Gideon Moi, miwacho ni chiegni mokalo kod anyuola kaachiel kod osiepe mar jatend piny owacho Uhuru Kenyatta. Magi jotelo mag siasa ma ker Uhuru Kenyatta nyalo dhi siro lwedo mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Moko kuom osiepe mag jatend piny owacho Uhuru Kenyatta dwaro ni osir lwedo ogai mar ODM Raila Odinga, ka jodito e piny owacho, moko kuom jodito e piny owacho mar Jubilee to dwaro ni osir lwedo Musalia Mudavadi. Kata kamano jatend duond od bura mar KANU Gideon Moi iwacho ni en machiegni mokalo kod anyuola mar jatend piny owacho Uhuru Kenyatta, gino momiyo bende nyalo dhi siro lwedo kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta e yiero maduong' mabiro. Mano e wich bar momako jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ewi jalno kata jatelo modhi siro lwedo e yiero maduong' mabiro e kind Raila, e kind Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka kaachiel gi Gideon Moi. Itoboke mar 4 pod loso mana e wich bar mokwako jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ewi jatelo modhi siro lwedo e laro kom ker e yiero maduong' mabiro, ka moko kuom osiepene dwaro ni osir lwedo Raila. Kata kamano jodito e piny owacho to mor kod Musalia Mudavadi, ka Gideon Moi to en osiep anyuola mar jatend piny owacho Uhuru Kenyatta. Itoboke mar 5: Jalup jatend piny owacho Dr. William Samoei Arap Ruto ne odhi nyime kod timo twak kod jotelo man kod lony e weche mag uchumi kata economy, kotelnegi kod David Ndii kaachiel kod maneja machon mar Central Bank ma pacho kae, mano bengi maduong' ma pacho kae, Dr. Njuguna Ndung'u mane otimogo twak ewi dwaro mare mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro kaachiel kod chenro mar tiyo kanyakla motelo ne yiero maduong' mabiro. Odiochieng' manyoro bende Ruto notieko romo mar ndalo 3 kod jotelo mawuok e Kenya madiere, kama ne giloso e weche mag uchumi kata weche mag dongruok ne oganda mawuok e gwenge mag Kenya madiere poni oyiere ka jalup ker koyiere ka jatend piny owacho kata ker e yiero maduong' mabiro. Itoboke mar 6 en ni duond od bura mar Jubilee kawuono dhi timo romo moyiedhi ewi ywaruok margi kod duond od bura mar UDA, mano komiti maduong' mar Jubilee National Council mar Jubilee kata National Management Committee. Odiochieng' ma kawuono dhi timo romo moyiedhi ewi ywaruok e kindgi kod duond od bura mar UDA, bang' kane
ging'ado tudruok moro amora kod duond od bura mar UDA ma iteno kod jalup ker William Ruto. Ito oboke mar aboro, jatend piny owacho mar Tanzania ker Samia Suluhu Hassan dhi timo limbe mar ndalo ariyo e pacho kae kochakore odiochieng' makiny. Jatend piny owacho mar Tanzania Samia Suluhu Hassan dhi timo limbe mar ndalo ariyo e pacho kae kochakore odiochieng' makiny. Ito oboke mar apar, loso wi midhiero ma oganda ma pacho kae kadho e kindegi mag COVID-19. Iwacho ni oganda ma pacho kae kalo e weche matek kaluwore kod achiedh nadi mag tuo mar COVID-19 ka thothgi oloro kuonde magi mag ohala kaachiel kod wito tijegi kaluwore kod midhiero mag COVID-19. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar jofwamb weche e piny mangima, World Press Day. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' marwa kaka jofwamb weche, kendo thor mar wacho odiochieng' ma kawuono dhi bedo kaka tuo mar COVID-19 osechocho weche mag fwambo weche e pacho kae kod piny mangima, kaachiel kod kaka migepe mag piny owacho to moloyo obila osebedo ka sando moko kuom jofwamb weche e pacho kae kod alwora mar pinje mag Afrika ma ugwe kaachiel kod piny mangima. Koro akawo thuoloni mar fwayo ne jofwamb weche duto e piny mangima, kachako kod kameraman mara Kevin Okoth Woodgame. Happy World Press Day. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo ni obokeni mar Daily Nation, weche mag ohala kaachiel kod weche mowuok e counties. Tok oboke mar Daily Nation en ywaruok riwruok mar NAT kaluwore kod yiero mag NAT madhi nyime e pacho kae. Mono riwruok mar jopuonj mar NAT ma yiero magi ma kor gwenge dhi nyime e pacho kae. Tok oboke mar Daily Nation gin weche tuke kama Inter Milan dhi nerazzurri ne osidh kaka joloch mar lig maduong' mar piny Italy Serie A. Inter Milan ne osidh kaka joloch mar lig maduong' mar piny Italy Serie A odiochieng' manyoro. Congratulations to the nerazzurri kod japuonj margi maduong' Antonio Conte. Oboke mar ariyo an kod oboke mar The Standard. Thor mar wacho ito oboke mar The Standard en ni Ruto breaks from Uhurunomics. Ruto breaks from Uhurunomics. Jatend piny owacho mano William Samoei Ruto iwacho ni ne obiro kod chenro mag dongruok mochano timo ne oganda mag Kenya madiere pod oyiere ka ker e yiero maduong' mabiro. Jalup ker William Ruto ne otimo romo kod jolony e weche mag uchumi kata economics kotelnegi kod David Ndii mane en osiep ogayo mar ODM Raila Odinga yiero maduong' mokalo, kaachiel kod maneja machon mar bengi maduong' ma pacho kae mano Central Bank of Kenya mano Dr. Ndung'u, kama ne gitime twak e weche mag dongruok kaachiel kod weche mag ohala ne oganda mawuok e Kenya madiere kata Kenya masawa motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar adek loso wi hera manie kind jomiji nyiero e pacho kae mano comedians Jim Mutai kaachiel kod Professor Hamo. Miwacho ni gisebedo ka gikwedo ni ok gionge kod wach weche mag hera e kendgi, kata kamano sani adier moseyangore en ni jogi nie weche mag hera. Professor Hamo kod Jim Mutai mago jomiji nyiero e wi chenro mar Churchill Show. Ito oboke mar ang'wen, odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar jofwamb weche e piny mangima, World Press Day. Kata kamano jofwamb weche mawuok e pinje mag Afrika ma ugwe osebedo ka kalo e matek to moloyo e lwet obila kaachiel kod piny owacho mane e bwo pinje mag Afrika ma ugwe. Kendo magi manyaka wawach mokalo nikech obila to moloyo obila ma pacho kae kod piny libamba ma Uganda nyaka Tanzania osebedo ka sando jofwamb weche, kendo seche moko obila goyo jofwamb weche, ketho gi mag tich, kendo thiano ne gin un muwere ni usomo kabisa. Magi gik manogo piny owacho kaachiel kod duol mag jofwamb weche e pinje mag Afrika ma ugwe ong'i e kinde ma jofwamb weche e piny mangima dhialo odiochieng' mar jofwamb weche odiochieng' ma kawuono. Ito oboke mar abich, jalup jatend piny owacho Dr. William Samoei Ruto ne otimo romo kod moko kuom jotelo madrito e weche mag uchumi
mawuok e gwenge mag Kenya madiere e dwaro mare madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 6 nyaka ito oboke mar 7 lose wi joma mine kata wakeini mosebedo kadhi e piny Saudi Arabia manyo tich. Kata kamano ka gichopo e piny Saudi Arabia iwacho ni gisebedo ka isando gi mokalo. Mano koro en siem ne joma mine kaachiel kod wakeini nyaka nyithindo manyiri mosebedo ka ringo dhi e piny Saudi Arabia. Kata kamano ka gichopo kuro isando gi mokalo. Ito oboke mar 8 jo od bura dhi chako chenro mar timo vetting ne Justice Martha Koome ka jal buche maduong' ma pacho kae. Ito oboke mar 10 loso ewi nok mar chiemo masani koro kwako thoth gwenge ma pacho kae. Weche mag somo kaachiel kod weche moko e pinje maoko. Weche mag tuke en ni johera mag The Great Manchester United odiochieng' manyoro ne otimo ng'anyo e tok paw tuke ma Old Trafford ka gikwedo godo owners kata jotelo mag Manchester United mawuok e piny Amerika mono the Glazer family. Gino mane omiyo tugo e kindgi kod Liverpool ne ochwal nyime. Kuom weche mathoth motenore kod weche tuke watudre koromo saa 11 mamidhiambo kama dhi miye weche tuke e yor adimba. Oboke mogik an kod oboke mar The Star kama thor mar wach nyimo oboke mar The Star en ni KRA freezes UN KU bank accounts over unpaid taxes. En ni duol mochung' ne choko osuru e pacho kae Kenya Revenue Authority ne oloro bengi mag mbalariany mar University of Nairobi kaachiel kod Kenyatta University ewi mano magiwacho ni bengi ne mbalariany ariyo gi osebedo ka chulo usuru e pacho kae. KRA ne oloro banks accounts kata accounts mag bengi mag University of Nairobi kaachiel kod Kenyatta University kuom leo chulo osuru e pacho kae. Ito oboke mar 4 nyaka ito oboke mar 5 jogo mane anyuola gi otho e masira e kar mbetre mar piny Amerika e pacho kae higni 22 nyaka sani pok ochul gi chudo moro amora kata compensation. Ito oboke mar 6 KRA oloro bengi mag mbalariany ma UN kaachiel kod KU ewi koso chulo osuru. Ito oboke mar 4 bende Jalup Ker William Ruto ne otimo romo kod jolony e weche mag ekonomi kata uchumi mawuok e Kenya madiere. Mano bende makelo wa giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.